private dwaro mar wer mondo mi kelnu chike manyarito kaunti. Manyalo protectwa. Lady ngene ribi makata salary ok mi. Don't you see na class? Don't you know can you so painful? Makata sami go na simu. Ingene an ganya the class. Tingeni okni serikal okia. Ipani serikal gionge ge joten gi mai ground konde go mawuotho. Ginyeyo. To onego bena yueyo. Late sana. Private schools support this school. Lydia. Macha gima ng'ato timo kaka ong'eyo. Ikoni ni ya skunde moko timi koni ni ya. Also funny. Olor school nyathini was so weak. Mondo yud salary mar ingeni itune gi chuli. Mondo yud salary ni yude kata ma December ni. Wada nin koro kolor ka de konya thima chalo kama is unquestionable. Koro janyuol midhire manyene onioro mani awa miye gimoro kama tes. But kileo ni okidhi. Koro time e udi. Okidhi time od. Yes. Okidhi time school. Mag school utukon waselor. But koro condition muke mago terms and conditions muke di school. To komo osebedo godo be un gi riwruok moro amora un kaka nuluongo wanyoro kaka jofuambo. Un gi riwruok moro amora to ne utime ang'o gi? Lydia. Wan gi riwruok miluongo ni unemployed trained P1 teachers. Doni poko bedo registered. But one get Wariwore, we are communicating. Get some biro kani waluongo ne okach the whole country. One get representatives counties gi prangwen gaberio. One get leaders wa. Whereby we collect our ideas. To awacho gi makata samanya na wacho kani. Awacho gi monyisa kata japuonj mantie Mandera. Gima wacho kani imbiro do japuonj mantie kata Turkana. Same thing. Kaluo same thing. Koro one get ro kwani kakwo goyo lady. Kora enredo poko yangi lakini wan gerero. Yes. Kora regi muchano. Ponono ni